Nimekubali kumtumikia Mungu. Nikech thuolo wan gi program e tokwa ka. Na ni kwa sababu tuna sehemu tunaelekea baada ya hili. Adwa kawo thuolo matin mondo akony joma toka koni. Nitachukua nafasi muda mfupi tu ili kuwaachia wale wanaotoka nyuma yangu mondo watine Nyasachwa ili tuweze kumtumikia Mungu wetu. Ang'e ni jomoko oseikore aika kata pok opuonji. Najua wengine wapo tayari hata kabla ya mafundisho. Amen. Amen. An be maga jo klasa. Na hao ndio watu wa kitengo changu. E, wadwa tiyo Nyasaye. Tunataka tumtumikie Mungu. Wadwa somo wach mondiki. Tutasoma maandiko mondiki Jobura piyo piyo. Kitabu cha Waamuzi, tuende haraka haraka. O, auchiel. Waamuzi 6. Kaw mari mar Kiswahili. Auchiel adwa somo 13 adwa somo kenda piyo piyo. Waamuzi 6 nitasoma peke yangu haraka haraka. Kiseyudo to wasomo. Bura auchiel matindo wachake 13. Waamuzi 6 tunaanzia 13. Owacho niya, inasema hivi: Gideon nowacho ne Gideoni akamjibu akisema, Yaye ruodha, ole wangu bwana wangu, kobedo ni Jehova ni kodwa, iwapo Yehova yu pamoja nasi, magi duto timore nang'o? Basi kwa nini haya yote yatendeke juu yetu? Kendo ere tim ondeni duto ma wuonewa nonyisowa ka giwacho ni Jehova ok ema nogolowa Misri koso? Hata wapi matendo ya kimuujiza tuliyoambiwa na baba zetu kwamba si Yehova ndiye aliyetutendea haya yote? 14 wacho niya, 14 inasema, kendo Jehova nong'iye, Yehova akamtazama mowacho, hata akasema, dhiyo kuom teko momini, nenda kwa nguvu ulizopewa, kendo ires Israel e lwet jo-Midian. na uokoe Israeli toka kwa mikono ya Midiani. Ok an ema aseoroi koso? Si mimi ndiye nikutumaye? Kendo nowachone, hata nikamwambia, Yaye Jehova, Ee Yehova, nares Israel gang'o? Nitaokoa Israeli na nini? Makanyo wane gi wach. Shikilia hapo, ndipo nina ujumbe. Kendo nowachone, naye akamwambia, Yaye Jehova, Ee Yehova, nares Israel gang'o? Nitaokoaje Israeli na nini? Ne, tazama, jodhoodwa gin jochan moloyo kuom Manase. Kabila langu ni maskini sana katika lango la Manase. Kendo an abedo ng'ama tin moloyo kuom dhood wuora. Hata mimi ni mdogo nyumbani mwa baba yangu. Mi Jehova nowachone, Yehova akajibu akasema, anabed kodi ma inineg jo-Midian kaka dineg ng'at achiel. Nami nitakuwa pamoja nawe, utawaua Wamidiani vile unavyoweza kuua mtu mmoja. Wach machielo mango gi wach kanyo. Lingine ninalo ujumbe hapo tena. 17 wacho niya, 17 inasema, kendo nowacho niya, naye akasema, ka koro aseyudo ng'wono e nyimi, nikishapata neema mbele zako. Amen. Amen. Ara timna ranyisi kaka in ema iwuoyo koda. Basi nitendee ishara kuhakikisha umesema nami. 18 wacho niya, na 18 inasema, kik ia ka asayi nyaka aduog iri kakelo michna. Basi usiondoke hapa na kusihi, e Bwana, hadi nitakaporudi kuleta dhabihu yangu. Kendo ayiego e nyimi. Na kuiweka mbele zako. Amen. Amen. Ok dang' wasome te. Hatuwezi tukaisoma yote. Sama Gideon nokelo michne mondo oyiego e nyim Nyasaye, wakati Gideoni alipoleta sadaka yake kuiweka mbele za Mungu, to ne en maskini to ne en gi gimoro. Inamaanisha alikuwa maskini lakini kuna kitu alichokuwa nacho. Amen. Amen. Kaka odwa ka onge ng'ama onge go. Vile hapa kwetu hakuna yule asiye nayo. Amen. Amen. Sama nodok mondo okel michne mondo oyiego e nyim Nyasaye, alipoenda kuleta sadaka zake aweke mbele za Mungu, ne ok okelo gimoro achiel. Hakuleta kitu kimoja, Nokelo gik mang'eny. Bali alileta vitu vingi. To jamalaika nonyise, Naye malaika akamwambia ni kete ewi lwanda, kwamba ukakiweke juu ya mwamba. Amen. Amen. Kosekelo to ket kanye? Akishaileta weke wapi? Okete ewi lwanda. Aiweke juu ya mwamba. Amen. Amen. Teko to osemiye. Tayari ametiwa nguvu. Ma Nyasaye onyise ni kata un maskini to asemiyi teko. Hata Mungu akamwambia ijapo ninyi ni maskini lakini tayari nimekupa nguvu. Kendo dhodu tin mano be ang'eyo to asemiyi teko. Langu lenu ni dogo mno najua, lakini nimekupa nguvu. To tok kosemiye teko, Akishapewa nguvu, to Gideon pod oywago gimachielo. Lakini Gideon akalilia jambo lingine tena. Amen. Amen. Sechegi to Israel nie lwet Midian. Wakati huo Waisraeli wamo mkononi wa Midiani. Kendo giyaro ne lweny. Gideon iwuoyogo ka dino ngano odwa pando. Tena wanatorokea vita. Gideon anaelewa akitengeneza ngano mondo opand ne jo-Israel, mondo opand ne jo-Midian, nikech jo-Midian biro biro kawo gigegi. Ili akafiche, kwa sababu Wamidiani wakija watanyakua. To ka Nyasaye owuoyo kode momiye teko oyudo ng'wono, Na Mungu akishanana naye akapata nguvu na neema, to ywak ne Nyasaye naye akamlilia Mungu ni to an dares Israel gang'o? kwamba mimi nitaokoa Israeli na nini? Duogo dog ne Yesu. Amen. Nikech nitie joma onego gol. Kwa sababu kuna wale wanastahili kunasuliwa. Nyasaye ok makoga mana ng'ato achiel, Si Mungu anamshika mtu mmoja tu to ng'ado kode aora, na anavuka naye mto, to odok komo joma chien. kisha anawaendea wale wa nyuma. Amen. Amen. E kaka ne wawinjo kuom janeno. Ndivyo tulivyosikia kwa ule shahidi. Amen. Kosemake Akishashikwa momiye teko, akapewa nguvu, koro nyalo wuoyo gi jo-Midian. sasa anaweza kunena wa Midiani. To penjo ni to nagol Israel gang'o? Naye akauliza nitawatoa Waisraeli na nini? Tiende ni ok teko kende, Inamaanisha si nguvu pekee, nitie gimachielo midwaro. kuna kingine kinahitajika. Amen. Amen. Koro onge ng'ama odhier kanyo. Kwa hiyo hakuna fukara hapo, Nikech Nyasaye dwaro gima ng'ato nigo. kwa sababu Mungu anataka kile alicho nacho mtu. Nyasaye ok dwar mana gima rang'ol. Mungu hataki tu kilicho na ulemavu. Amen. Amen. Hallelujah. To kosemiye teko koro nyalo wuoyo gi chunje mathurgi madalagi. Naye akishatiwa nguvu hata anaweza kunena na maroho ya kwao. To paro ni to dang' agol Israel gang'o kowe teko kende. Akawaza kwamba nitatoaje Israeli kwa kutumia nini? Kupitia si To nguvu pekee. wuoyo gi Nyasaye ni rita ane mondo adhiyo. Naye akamwambia Mungu, nisubiri niende kidogo. To dhi oomo. Akaenda na akachukua. To Muma wacho maber na ni mondo oyiego. Andiko lasema kwamba ili akaiweke, Oyiego e nyim Nyasaye. akaiwekea mbele za Mungu, Okelo michne mondo oyiego e nyim Nyasaye. akaleta thawabu yake aweke mbele za Mungu. Ma to lweny pok ochakore, pok odhi. Na hii vita ijaanza, hajaenda. Amen. Amen. Koro odhi diriyo. Sasa anaenda mara mbili, En gi teko, ana nguvu to nitie Nyasaye moseyudo ng'wono e nyime. na kuna Mungu ambaye amepata neema mbele zake Eka tayari, nitie gimokelo. ndipo kuna kitu alichokileta. Amen. Nitie gimokelo. Kuna kitu ameleta, Monyise ni okete e lwanda. akaambiwa weke juu ya mwamba, Lwanda mar ma en Yesu. mwamba wetu ambaye ni Yesu. Amen. Amen. Ing'eni jomoko oseyudo ng'wono ma ka koro ruoth okelo maber, Wajua wengine wamepata neema ambapo Bwana akishaleta mambo mema, koro kochako manyogo jolemo. ndipo sasa anaanza kutafuta waombezi kule nje. Amen. Amen. Kele lwanda Lete katika mwamba mondo wang'e. ili kateketezwe. Amen. Amen. To kowang'e kama to kodhi malo, Ikiteketezwa hivi inapoenda juu, to dung' mamit ne Nyasaye. inatoa manukato mbele za Mungu. Koro ka Gideon dhi rado gi Midian, Kwa hivyo Gideon akienda kukutana wa Midiani, to ni en compact. yani kuna nguvu fulani, En compact omakore. yani ameshikana, En gi ng'wono, ana neema to nitie gima be osetimo. na pia kuna kitu alichokifanya. Amen. Amen. Koro Midian ok nyal chung' e nyime. Kwa hiyo hapo Midiani hawatasimama mbele yake tena, Nikech ka Nyasaye osemako ng'ato achiel, kwamba Mungu akishamshika mtu mmoja ka ok odewe ni odhier kata gi chando, pasipo kujali kwamba yeye ni maskini ama amekosa, to nyaka Nyasaye yaw wang'e mone chien, lazima Mungu amfungue macho akaone kule nyuma, mondo koro chak ywayo dalagi. ili aanze kuleta boma lao. Amen. Amen. Mondo koro en emochung' e mbuga. Naye ndiye atasimama katika uga. Amen. Amen. En ema koro wuoyo Yeye ndiye atakuwa akinena koywayo jochien, akiwavuta wale wa nyuma, nikech oseyudo ng'wono. kwa sababu amepata neema. Tok Walilo. Lakini sio maneno matupu. Duogo daone Yesu. Amen. George nonyisowa nobiro molemo mondi. George alituambia kwamba alikuja akaomba, Eka otiyo. Ndipo akatumika. Amen. Eka Midian boche nyime. Ndipo Midiani watulie mbele yake. Amen. Emomiyo ineno ka mier moko tamo nyaka joma nigi pesa. Ndio maana unaona kuna maboma yanayowashinda hata wenye pesa. Pesa to ni ania tie. Pesa zipo kwa kweli, Ng'uono ema onge. Ila neema ndiyo hakuna. Duogo daone Yesu. Amen. To ka Gideon oyudo ng'uono e nyim Nyasaye. Gideoni alipopata neema mbele za Mungu, To ringo to kelo nyarwath. Akakimbia akaleta maksai, To nyise ni ket ring'o. Akasema weka nyama, Yole kado. Ukatie mchuzi. Amen. Amen. Gideon ne ok otiayo e mach. Gideoni hakuweka moto. Amen. Amen. Jaweng'o nitie. Good. Kuna mteketeaji. Amen. Amen. Ai, iro dhi e polo kadung' mamit ne Nyasaye. Kisha moshi inaenda juu ikitoa manukato mbele za Mungu. Duogo daone Yesu. Amen. Mama ing'e ni nitie gima inyalo pidho sani Riverbank ka sani. Mama, unajua kuna kitu ambacho unaweza kupanda hapa Riverbank sasa hivi. Chieng' moro higni moko mbele. Lakini siku moja miaka za mbele Ipo ka GK moro donjo dalani. Unapata kama kuna gari ya kiserikali inaingia kwako. Obiro mako ji. Sio ile imekujia mtu kushika. Amen. Amen. Ma wuodi ema ne iye. Ile ambao mwanao ndio yuko ndani yake. Duogo daone Yesu. Tiende gima ng'ato opidho tiga. Inamaanisha upandacho kinamea. Nyaka ti. Lazima kimee. Amen. Amen. Gima ng'ato ochwoyo nyaka ti. Apandacho mtu lazima kimee. Koro ng'ama chwoyo kuom ringruok, Kwa hiyo kila apandaye kwa mwili keyo kuom ringruok. Anavuna katika mwili huo. Amen. Amen. Ka Jakobo Nyasaye oseketo mwandu e lwete. Yakobo baada ya Mungu kumweka mali mkononi, Mwandu ne mana mar Laban. Jakobo nodhi mana godunga. Mali ilikuwa ni ya Labani, ila Yakobo alienda tu na fimbo. To Nyasaye mokawo to kete lwete. Lakini ni Mungu alichukua akaweka mkononi mwake. Amen. Amen. To Muma wacho niya, Na ni mondo timne marach. Wakati Labani aligeuka kumtendea mabaya, To Nyasach wuon-gi. Basi Mungu wa baba yake. Amen. Amen. Ok Nyasach Jakobo. Sio Mungu wa Yakobo. Nyasach wuon-gi. Mungu wa baba yake. Mowacho ne niya, Hata akamwambia, Ne ok Nyasach wuonu. Laiti kama si Mungu wa baba yako, Datimoni marach. Ningekutendea mabaya. Luongo daune Yesu. Koro Nyasaye ma watiyone. Kwa hiyo Mungu tunayemtumikia Biro ti kuom kothwa chieng' moro. Ataonekana kwa uzazi wetu siku moja. Luongo daune Yesu. Amen. Nyasaye mane Isaka tiyone, Mungu ambaye Isaka alimtumikia, ema nochogo Laban gotieno konindo. Ndiye alimuonya Labani usiku akilala. Monyise ni keke. Akamwambia usijaribu. Amen. Amen. Mano nyathi ng'ama ne tiyone Nyasaye. Huyo mtoto wa yule aliyemtumikia Mungu. Jal mane oluoro Nyasaye. Yule aliyemheshimu Mungu. Luongo daune Yesu. Amen. Ka ng'ato oseyudo ng'wono e nyim Nyasaye, Basi mtu akishapata neema mbele za Mungu, aeto chung' mondo oywa. Kisha akasimama avute, Mondo oywa dala obigo. Akafurute boma akuje nayo. Ok oywa gi pi wang'e kende. Afuruti kwa kutumia machozi pekee. Luongo daune Yesu. Oywayo to tiyo. Anavuta huku anatumika. Oywa to tiyo. Analia na anatumika. Eka dalano winje. Ndipo boma litamtii. Amen. Amen. Hey. Bano od birane siko ma sama nohara ma wang'a oyepo. Kwa nyumba ya mama yangu wakati niliokoka nikafunguka macho. To nyamera matin digni ok dwa dhi ka tedo. Na dadangu mdogo sasa anatangatanga hataki kuenda kwa ndoa. Nitie higa moro ma ka nyako ochopo tinyalo lemne. Na kwa sababu kuna umri msichana akifika anafaa kuombewa tu. An be machung' an ema ywayo. Mimi pia ndio nimesimama hapo ninavuruta. Awacho ni ma onego dhi tere koro. Nikasema basi huyu anafaa kuoleka. Amen. Amen. To keto nowero kwaya throughout, gin mane jokwaya. Kwa sababu amejiweka yeye ni mwimba kwaya kila mara. En be yore odhi opuonjo lesson gi Sabato gi weche manade. Yeye pia anapatikana kwamba anatumwa anaenda kufundisha Kapilo to ok odhi. mada na mambo mengine lakini haoleki. Amen. Amen. To an to ang'e Nyasacha. Lakini mimi namtambua Mungu wangu. Mano mar Sabato to be ok akedo. Huyo wa Sabato pia sipigani naye. Talamo Nyasaye ni nyathino onego dhi ka tedo. Nikaomba Mungu nikisema huyu dada aoleke. Amen. Amen. To agolo diel. Nami nikatoa mbuzi E rangawa. katika lango letu. E od minwa. Kutoka kwa nyumba ya mama. Amen. Amen. Jayala Alex ema ne nitie. Mtumishi wa Mungu Alex ndiye alikuwa mwanakatizo. Koro Alex, penjo anto udwaro lambe, musidwaro nang'o? Na mhubiri anauliza unataka aombewe, unataka nini? Minwa be nitie ka to gini okelne. Mama yangu pia yuko hapa, lakini hapati kuona jambo hili. Anyise ni nyathiwa ni onego dhi katedo. Nikamwambia huyu dada yangu aoleke. Amen. Koro higni oluoro. Sasa miaka ikaenda, Nikech nopuonjwa ni lamo mar yie kwa sababu tulifundishwa kwamba ombi la imani ok chak kike gi kiawa. hauwezi kuchanganya na mashaka. Osegona amin. Ukishasema amina, Mano e gima hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kata higni luoro. Kwa hivyo hata kama miaka inazunguka, To en gima nuseloro. lakini mlishafunga pale. Amen. Koro higni oluoro. Sasa miaka ikaenda, Oyudo jakwayo wadgi moro kende. akapata mwanakwaya mwenzake anamuoa. Ng'ato ni ndio. Nikasema basi ndio hiyo. Amen. Amen. Koro jalo kobiro dala ok an ema koro an mago kom. Sasa huyo alipokuja nyumbani, si mimi ndio mwenyekiti, Ok an ema nalemo. si mimi ndio niliomba, Koro ikanyise ma. ndio nikamwambia sasa, Indio ni tinyuolri. ukienda kwako zaa, Kik ibed mariek. usiwe mwerevu hapo. Dala wa karach. Hapa kwetu ni pabaya. Amen. Amen. Anyise kaka en gi chuore no. Nikamwambia ukiwa na mumewe, Koro kodhi to nyuolore. sasa akienda kazaa. Luongo dong ne Yesu. Atemo wacho niya. Najaribu kusema hivi, Kiseyudo ng'wono e nyim Nyasaye. ukishapata neema mbele za Mungu, Miyudo teko. ukapata nguvu, Nitie gima ichak itime. kuna kitu cha kufanyika hapo Luongo tena, dong ne Yesu. Mondo eka dala wuogi. ndipo boma itokee. Amen. Nikech kamoro sama lemo to Nyasaye miye network maduong' mar dala. Kwa sababu mlokole akiomba Mungu anampa ufunuo kwa upana zaidi. Nyasaye ok onego nyier. Upendo mtu wa Mungu afai kuchekelewa, Ok onego nyier. afai kuchekelewa. Koyudo ng'ama ng'at achiel machalo gi Gideon madwa golo Israel. Akipatikana mtu mmoja ambaye ni kama Gideoni wa kutoa Israeli, To onego wuo naye anafaa kuongea kosetiyo. akishatumika. Amen. Kisetiyo to wuo. Ukishatoa basi ongea. Luongo dong ne Yesu. Amen. Mano Nyasaye morgo. Hiyo sasa Mungu anafurahia. Nyasaye ok dwar mana ng'ama tiyo gi chuny marach. Mungu hataki tu yule anayetoa kwa moyo mbaya. Amen. Mano ema Nyasaye reject chiwo mare. Huyo ndio Mungu anakataa toleo lake. Amen. To koyudo ng'ama tiyo gi chuny makare maler, Lakini akipatikana anayetumika kwa moyo safi, nyaka confuse rangajno. lazima changanye boma hilo, Nyaka ochanganyago. lazima alichanganye. Luongo dong ne Yesu. Amen. Emomiyo awinjo ka Jojo Boranya nochanganya nyaka jodalano. Ndio maana George amenifurahisha sana, alichanganya hata watu wa nyumbani. Luongo dong ne Yesu. Amen. Nyaka confuse gi. Lazima wachanganye, Mana gi gima itimo. na ni kwa kile ambacho unafanya. Luongo dong ne Yesu. Amen. Mana gi gima itimo e nyim Nyasaye. Na ni kile unachofanya mbele za Mungu. Gideon wacho niya, Gideoni anasema nawar Israel gang'o? nitaokoa Israeli na nini? Teko te isemiya. Nguvu ndiyo hii umenipa, Ng'wono be ayudo e nyimi. neema ninayo mbele zako, Tadewaro Israel gang'o? lakini itaokoaje Israeli? Luongo dong ne Yesu. To odgi to chando. Na nyumba lao ni fukara. Noringo kelo gima ne en go. Akakimbia akaleta kile alichokuwa Mondo nacho ochiwe e nyim Nyasaye. ili akitoe mbele za Mungu. Eka Israel nowuok. Ndipo Israeli wakatokea Koluwo ng'at achiel. kupitia mtu mmoja. Luongo dong ne Yesu. Amen. Koluwo ng'at achiel. Kupitia mtu mmoja. Kata jowadwa kata nyakwar mara ma jatich Nyasaye. Hata huyu mjukuu bara mtumishi wa Mungu. Mama dong nitie dhoudi moko mayawore mana nikech min gi notiyo. Mama, si kuna mlango hajafunguliwa kwa sababu mama yake alitumika. Amen. Amen. Nitie dhoudi moko mayawore ayawa nikech min gi nosetiyo ne Nyasaye. Kuna mlango yanafunguliwa kwa sababu mama yake alishamtumikia Mungu. Mama wacho ni bol chiembi e nam. Andiko la saba, tupa chakula chako baharini. Gima bol e nam olal. Kilichotupwa baharini kimepotea. Onyalo wuok ndalo mang'eny bang'e. Aweza tokea baada ya siku nyingi baadaye. Luongo dong ne Yesu. Amen. Ti atiya ne Nyasaye gi chuny makare. Mtumikie Mungu tu kwa moyo safi, Ae tiaye weche mang'eny. kisha ujiepushe na mengi. Amen. Amen. Wek nono ng'ama ochame. Usichunguze anayekula, Yombi. hayo ni zaidi yako. Amen. Amen. In kisechiwo gimichiwo no to aye. Wewe ukishatoa basi acha, Kise kik iluor toke. usizunguke tena. Amen. Amen. Ibiro ketho. Utaharibu. Amen. Amen. Kisechiwo. Ukishatoa, Chieng' moro wach moro ne puonjre kaka opuonja. kuna jambo fulani lilikuwa likinena moyoni, Roho ananifundisha Ni mama kibiro tamiyi nyuka gagwata. kwamba mama, ukija kwangu nikakupa uji kwa njele, Tagwata nani ochido. ikiwa njele yangu ni chafu, Nyuka to mit ndi. uji ndiyo ni tamu. Gima biro miyi ma moni madho nyuka nani. Kitakachozuia usikunywe uji wangu, Agwata moting'o nyuka. hii njele iliyobeba uji. Luongo dong ne Yesu. Amen. Ok ne nyuka rach. Si kwamba uji ni mbaya, Gimomiyo itamori madho nyuka nikech agwata ochido. lakini unakataa kunywa uji kwa sababu njele ni chafu. Luongo dong ne Yesu. Amen. E kaka Nyasaye chalo. Ndivyo Mungu alivyo. Ka ng'ato oting'o chiwo dhigo ir Nyasaye. Iwapo mtu amebeba toleo lake hivi, anaenda mbele za Mungu Otime mana gi chuny maler. Na aibebe kwa moyo safi. Amen. Eka Nyasaye dhi kawe. Ndipo Mungu ataipokea. Amen. Eka koro ka ruoth korka dhi kalo kodi. Ndipo sasa Bwana atapita nawe. Duong' odog ne Yesu. Kaseyudo ng'wono e nyimi Nyasaye. Nikishapata neema machoni pake Mungu, Kendo katura tinda ngima. Leo hii sigonjeki, nimepona. Tadwa waro dalawa gang'o? Na nitakomboaje boma letu? Nikech dalawa be onego tambua i. Kwa sababu hata boma letu lastahili kukutambua. Onego ng'e. Wanafaa kujua. Duong' odog ne Yesu. Onego ng'e Nyasaye mane iyudoni. Boma linafaa kutambua Mungu uliyempata. En mane? Yeye ni nani? Kane udhier to pod udhier nyaka ti ndaloni. Kama mlikuwa fukara ni mpaka leo hii. Amen. A lokruok betie. Lakini kuna tofauti, wapendwa. An Jared nopuonja ni dhi adhiya mos tichik iti ne Nyasaye. Mimi Jared nilifundisha kwamba songa tu polepole na mtegee Mungu sikio. Kareti. Kwa hiyo siharakishi. Adhi adhiya step by step tachiko ita. Naenda tu hatua baada ya nyingine, lakini nimetega sikio. Nyasaye dwa natimne ang'o? Mungu anataka nikamtendee nini? Duong' odog ne Yesu. Nikech nolowa chuth. Kwa sababu tulishindwa kabisa. To ka Ruoth omiyo ayudo ng'uono. Lakini Bwana akinipa neema, Abiro kelo michna. Nitaleta toleo langu nyim Nyasaye. Mbele za Mungu. Duong' odog ne Yesu. Mondo Midian owe Israel. Ili Midiani waache Israeli. Mondo dalawa obed thuolo. Ili boma letu kuwa huru. Amen. Ka ng'ato oseyudo ng'uono e nyim Nyasaye. Iwapo mtu amepata neema mbele za Mungu, Opogore. Ni tofauti. Ng'ama oyudo ng'uono opogore. Yule amepata neema ni mtu tofauti. Amen. Ng'uono be ji ok yud te. Neema pia watu wapati wote. To ka ng'ato oyude. Lakini iwapo mtu ameipata, Ng'ano opogore. Huyo sasa ni mtu tofauti. Chika chika iti ni Nyasaye dwaro natim ang'o? Atege sikio tu kwamba Mungu anataka nifanye nini? Nyasaye dwaro natimni ang'o? Mungu nataka nikutende nini? Mondo timne ili amtendee, mondo ne Nyasaye kaka chalo. Ili naye akamwone Mungu jinsi alivyo. Duong' odog ne Yesu. Gima ng'ato nigono alicho nacho mtu, an ka koro kowara ka koro kowara pod ayot matin. Ikiwa ndio nimeokoka bado ningali mchanga katika imani. To ka wan gi chokruok ka gone jotich Nyasaye wuoche. Na tukiwa na mkutano ninawapigia viatu rangi watumishi. To an be anyiewo wuoche na moko manyien. Na mimi pia nimenunua viatu vyangu mpya. Nikech chokruok mano e gimomiyo nanyiewo. Kwa sababu ya mkutano, hiyo ndio sababu ya kununua viatu. Amen. Nikech an gi box moko ma manarwako gi jeans. Ni kwa sababu nilikuwa na viatu vya raba ambavyo nilikuwa navaa na jeans. Koro anyiewo wuoche na mag chokruok. Sasa nikanunua viatu vyangu vya mkutano. Kagone joyalo wuoche kama. Wakati niwapigia viatu rangi watumishi, Tayudo ja wuoche jayalo ko onindo gi bathe. Na nikapata kiatu cha mtumishi kimelala hivi kando. O, size ne rom gi mara mana anyiewo. Lakini inatoshana pia na hii yangu nilinunua. Koro mara ni ok agoyo. Sasa hii yake si kupiga. Mara ni ema go maler. Yako ndio nimesafisha kabisa. Koro katero negi wuoche ng'ato ka ng'ato gi wuoche. Sasa nilipowawekea kiatu kila moja na vyake. Tatero ne Justus wuoche manyien. Nikampelekea Justus kiatu kipya. Koro an modhi to magi to wuoche na. Magi ok wuoche na. Naye pia nashangaa na hivi ni viatu gani kwa sababu si vyangu. Duong' odog ne Yesu. Amen. Naonge gimoro sechego. Kwa wakati huo sikuwa na chochote. Duong' odog ne Yesu. Amen. To ne an gi mana anyalo chiwo. Na nilikuwa na kile ningetoa. Nyasaye noyiego. Mungu alipokea. Duong' odog ne Yesu. Nikech wuoche ne ema ne an go. Kwa sababu ni kiatu hicho nilikuwa nacho. To ka wadhi e chokruogno. Na tukienda kwa mkutano huo, To oluong jatich Nyasaye. Mtumishi wa Mungu akaitwa. Miluongo ni Lucas Ogai. Ambaye anaitwa Lucas Ogai. To komiye thuolo mondo opuonj tiyo ne Nyasaye. Alipopata nafasi ya kufundisha kumtolea Mungu, To Archbishop be nobedo piny. Na askofu mkuu pia alikuwapo. To owacho ni akopuonjo. Akasema hivi wakati anafundisha, Ni jowadwa an kata ka muneno chung'e. Kwamba wapendwa, hata hapa nimesimama. Wuora ne ok ondiko gimoro e nyinga. Baba yangu hakuandika chochote jina langu. Ne onge gima inyalo ndiki. Hakuna kitu kiliandikwa. To chokruogno obire gi Prado marachar. Na kwenye mkutano ongea hivyo. To lonyo wuoche. Na akatoa viatu. Amen. To wachonwa niya. Akatuambia. Awinjo ka Nyasaye wuoyo. Nahisi Mungu anaongea. Kama Nyasaye wuoyo kodi to chung' malo. Kama Mungu anasema nawe inuka. Amen. Amen. To chako wacho ne dada ne kama nobet. Akaambia mkewe mahali alikuwa. Dhi e gari cha ikel briefcase mane kanyo gi gik mane iye te. Nenda pale kwenye gari ukalete briefcase na vyote vilivyo na Gari tich osechakore mama takia. Kumbe utoaji imeanza na mimi sijui. Amen. Amen. Oketo wuoche ne to oketo briefcase. Akaweka viatu vyake na briefcase yake. To wacho ni Nyasaye mane ogole umaskini. Akasema Mungu aliyemtoa aliko maskini. Owinjo ka wuoyo gi ng'ato ei Nahisi akiongea na mtu kwa mkutano huu. Duong' odong' ne Yesu. Amen. To mama moro ochung' matek. Mama mwingine akainuka, An be achung'. nami pia nikainuka. To wacho ni kaka uchung' no. Akasema vile mumeinuka, Ng'ato okaw kalatas piyo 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 piyo. mtu achukue karatasi haraka, Tichako wacho ni ang'e kaka jachien tiyo. kwa sababu najua vile shetani anafanya kazi. Dhi ndiki. Nenda ukaandike. Omera ji ndiko pi wang' gachier. Watu wanaandika wakimwaga machozi. Amen. Amen. Nyasaye no. Huyo Mungu. An nadhi magolo pesa te manakano. Mimi nilienda nikatoa pesa zote nilizohifadhi. Ne an e Equity, adhi agolo go e Equity te akelo. Nilikuwa kwa Equity nikazitoa zote nikaleta. Kara kia gima biro nyima. Kumbe sijui kinachokuja mbele yangu. Duong' odong' ne Yesu. Ka aseyudo ng'wono e nyimi, Nikishapata neema machoni pako, yiena mondo adhi. Nikubali niende Mondo akel michna mondo aket e nyimi. Nikatoe dhabihu yangu niweke mbele yako. Mondo Midian owe Israel. Ili Midiani aachane na Israeli. Duong' odong' ne Yesu. Midian onego we Israel. Midiani aache Israeli. Ka Israel keyo to gibiro gikawo. Israeli wanapovuna hao ndio wanakujia. To in bende mineno kiomo ni iyudo pesa ni to tuo donjo. Na si hata wewe pia ukipata pesa ugonjwa unaingia. Nyathi koro eka tuo sawasawa. Mtoto ndiyo mgonjwa sasa zaidi. Amen. Koro ka joyie machon ka be tinde onge mama. Ndipo wale wa imani wa zamani hawapo leo hii mama. Tinde limo ni Mtoto leo hii anaguzwa guzwa hivi, joto imepanda. Kupima pima joto. Amen. Joyie ka tinde tin. Wale wa imani leo hii ni wachache. Amen. Ae to pesa cha manoyudi cha dhi to tiyo kanye. Kisha pesa zile zilizopatikana zinatumika huko. Oyaki te nyaka fungu la kumi. Ananyakua yote hata fungu la 10. Duong' odong' ne Yesu. Oyaki te nyaka fungu la kumi ok igol. Anakunyakua yote hata fungu la 10 utoe. To ka ng'ato oyudo ng'wono e nyim Nyasaye, Lakini mtu akipata neema machoni pake, onyalo kelo gima en go ka chunye ler. Aweza kuleta kila alicho nacho akiwa moyo safi. Duong' odong' ne Yesu. Onyalo sudo e nyim Nyasaye ka chunye ler. Anaweza songea mbele za Mungu akiwa moyo safi. Mochiw gima en go. Na atoe kile alicho nacho. Kendo ng'ato ka ng'ato Tena kila mtu chiw kaka Nyasaye osegwedhe. Toa tu jinsi Mungu amekubariki. Amen. Amen. Yes, ok wadwar ni koro ka ni koro ka ni mama ni koro ka kamera omeni. Hatutaki hivi kwamba mama vile ulivyo hivi mahali umefika kiwango chako, hapana. Kama ne nitie ma koro ionge sani. Kuna mahali ulikuwa hapo nyuma lakini sasa hauko pale. Amen. Amen. Koro watiyo negi kaka osegwedhowa. Kwa hiyo tumtumikia vile alivyotubariki. An nagolo fungu la kumi asenyiso 6,000. Mimi nilikuwa natoa fungu la 10 nimewaambia 6,000. 600. 600. Mshahara ema ne en 6,000. Mshahara nilikuwa 6,000. Tinde ok anyal golo 600. Lakini leo siwezi toa 600. Amen. Amen. Ok inyal yuda ka golo tithe 600. Huwezi ukanipata ninatoa fungu la 10 600. Mana gajora. Hapo nimejitega. Amen. Amen. Mana duodora nikech koro Nyasaye nosegola. Hiyo nimejifunga kwa sababu huko Mungu alikwisha nitoa. Duong' odong' ne Yesu. Kaseyudo ng'wono e nyim Nyasaye. Nikishapata neema machoni pa Mungu. Koro abiro kelo gima Nyasaye omiya. Nitaleta kila alichonipa Mungu. Mondo Midian owe Israel. Ili Midiani kuacha Israeli. Duong' odong' ne Yesu. Nikech nitie gik moko mama ma ok kal akala. Kwa sababu kuna sehemu mama hautapita tu. Ok kal akala ka nono. Hauwezi ukapita bure tu. Amen. Nikech ng'ama war be riek, ng'ama war riek. Kwa sababu mlokole pia ni mwerevu. Ong'e pattern mar jachien. Anajua mbinu zote za ibilisi. Amen. An ka jakwadhwa ni olemo na go wechena. Mimi huyu mchungaji wangu na ndugu zangu hapa waliponiombea, Natimo negi neno giwuoro ahinya. Niliwatolea ushuhuda wakashangaa sana. Adhi madhi thura machero ka e gweng' mama ka ng'ama nigi pesa mamanyo lowo. Nilienda kule kwetu nikatembea nikitafuta shamba kama mwenye pesa. To aonge gi pesa be sechego. Lakini kwa wakati huo sina pesa. Amen. Rabarama ok adwa matin, akwota ok adwa. Na pia sitaki ile ndogo kabisa. Dwaro kama koro gere joyalo utegi. Nataka sehemu ambapo nitawajengea hata watumishi nyumba zao. Koro ok adwa kama tin, koro adhi menyo. Kwa hiyo sitaki sehemu ndogo, nikaenda kutafuta. Koro kayudo. Nikapata. Kaduogo to gona simu ni kamoro oyude to aringo adhi. Niliporudi nikapigiwa simu.